mondo mi party kaka ODM mosebedo e thuolo mang'eny ere kaka inyalo tege mondo mi obed kaka party mondo mi parties wagi nikech kiwacho Wiper ang'o mabiro e pachi Kalonzo kiwacho ginene iluongo ni ANC kati wacho Ford Kenya ng'ama biro e pachi en Wetangula sani ero iluongo ni Muturi ne ja DP to chal ni bende iluongo ni Gashagwa bende kunde komodhiye ki wacho Jubilee to ng'ama ikwongo paro en Uhuru manyiso ni e parties gi onge gimopogo gi ahinya kaluwore gi weche mag ideology gimoriwo gi te en dongruok tada mi example achiel makoro atiekogo e duoko mana mini sani nyoro wakao awuol bro nyisi ni ne gimiyowa jomoko mondo konywa tich oyo magi jo Kenya kaka Mheshimiwa Mbadi Oparanya Joho Opiyo Wandayi manyo gin jotend ODM dongwana tadiera Mbadi nyen chairman Oparanya nen deputy party leader Joho nen deputy party leader Opiyo Wandayi nen minority leader magi nyo jotelo mai party mar ODM tineno kagi party mar ODM gidonje e sirikal ma onge pachgi moro magiloko onge ideology magiloko onge kit dongruok economic strategy moro magiloko manyiso ni parties gi chalre achala gibiro gidogno ka gifit mana mayom nikech ng'ama ging'iyo ni Raila ntiere kacha oriwore gi Ruto gitiyo kanyakla onge gimoro mane giwacho ni nitiere ODM ka ma onge UDA kaluwore gi chenro mag dongruok kata kaluwore gi ideology ma ng'ato nyalo wacho ni an gimomiyo ok abi e UDA nikech ideology maru opogore gi marwa chieng' ma parties gi nobed ni gerore e weche mag chenro mag telo mar iluongo ni ideology kanye koro ka pogruok nobedie to jotelo makoro nitiere ariyo sani gi parties madongo gi manie Mheshimiwa Ruto to gi Jatend Raila Odinga their biggest taste penj margi maduong' ahinya mowinjo bed ni gichako ng'eyo ni gine kal ni to bende ka gionge parties gi nyalo survive mane penj mowinjo penji igweto ediyo kanyo matin madwa wacho mano en ni ok wadwa wacho ni parties gionge gi ideologies kata ni ideology